Jatend duond bura mar ODM e kaunti ma Migori ochako chenro mar yawo apise mag duond bura ma ODM e wards duto e kaunti ma Migori kaka yo achiel mar tego duond burano e kaunti ma Migori. Ginyiso jokanyo kod johera mag duond burano kik dew donjo mar UDA e gwengego ni mar UDA onge huma e kaunti ma Migori. Jo Juma nigi mathoth. Tendo ODM e kaunti ma Migori dhi nyime kod tego duond burani e kaunti mangima. Jokanyo mag ODM yawo apises mag duond burani e ward ka ward e kaunti ma Migori kaka yo achiel mar tego duond burani. Odiochieng' ma kawuono tend ODM kao tele ko jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri ne oyawo apis mar duond burani e ward no ma North Kamagambo. Apis men maro ma ward mokwongo ma koro yawo kod ODM. Wachako chenro mar strengthening tego duond buchwa mar party mar ODM. Kawuono na wan e North Kamagambo ward, e North Kamagambo ka wabiro yawo office mokwongo e Migori County moyaw at the local level miluongo ni ward office. Jalup gavana ni ma Migori Joseph Mahiri wacho ne gidwaro neno ni tend ODM obed machiegni kod oganda ka ochakore ward kaka yo achiel mar tego duond burani. It's one of the initiative of the party to ensure that we are taking the leadership of the party to the lowest level of administration, that is the ward level. We are starting with the North Kamagambo and it will be spreading out. Baba nyore ko biro ka. Gima no wacho nwa maduong' kanyo luongo wa no wacho na dhulu achiel. Ogombo ni mondo jotelo mag ODM e levels te nyaka migi luor. Ere kaka idhi migi luor? Wadwa ni nyasi mora mora matimore kod gweng'. Obed liel, obed ang'o. Nyaka recognize the leadership mar party mane level maend. Tendo ODM wacho ni bende gidhi nyime kod ndiko oganda e duond burani mar ODM e kaunti mangima. We had initiatives of recruitment of membership of the party, and membership must have the leadership, and we have already started the elections of the officials. So it is this official that we are creating offices. Chenro ni bire kindeno matend ODM e kaunti ma Migori wacho duond mar UDA pod onge kod huma e kaunti ma Migori kako sibir ka ilieko. Unyo ka jok moko wacho ni wan gi UDA Migori. Kaka jagoro ada wacho ni waonge gimoro ni UDA. UDA gin mana gik miwacho ka ji odhi e lendo. Ginyadhi e medias mag land ni gin gi ji. To ka otene kod ywaruok ma osebedo e duond burano mar ODM mabende osekelo pogruok e sub kaunti marongo kaachiel kod Uriri. Tendo ODM e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime mar tieko ywaruok mar teloni. We only have one office headed by one Maxwell Orina as the chair. The other office maybe are there, but in our record we don't recognize them for now. Nyaka sani tiere apises mag ODM ariyo, machiel kuomgi gin mag jokanyogo mane gin makoro gin jokanyo mag ODM ma oyier, kama chielo to gin mago bende koro balo e sub kaunti marongo. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.